Ochopo kanyo sa achiela mamidhiambo nyakaramuge juang kamora mora maintiere machiegni e weche manyien mag ang'ich welo moikoni kawuono mainchieng tarik 13 dwe en mar 9 higa mar 2025. Odiochieng' mabende piny Kenya nitiere kod mor tok ka Chebet ne oloyo ne piny Kenya midila mokwongo e ng'we madhi mbele e boma ma Tokyo e pinyno mar Japan. Nyakaramuge juang mago kaachiel kod mamoko mathoth waikoni odiochieng' ma kawuono ka odiochieng' maket kod mae higa mar 2022 jatend piny Kenya William Ruto nochamo muma mar donjo e apisi kaka jatend piny Kenya mar 5. Odiochieng' ma kawuono hingo higni nyaka ne jatend piny Kenya donje e apisi. Wasebedo kwa menyo ni weche mopogore opogore mosebedo ka dhi mbele e sirikal mare ka odiochieng' ma kawuono